Koromo gi report mar Millicent Dhiambo mar ng'e wano koring'e kaka kanyakwar nochakore gi joma nitiere iye dwaro ma gin go kaachiel kod okang' ma bende gisegoyo. Wawere kod mago wadonje weche motene kod mago ohala ma bende wang'iyo pur mar omuogo. Yur mag omuogo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho okonygi e yudo chiro, miyogi kodhi kod kony mamoko e kinde ma pur mar omuogo chal ka gima dok piny e kaunti ma Migori. Nok mar chiro mar omuogo osebedo achiel kuom midhiero ma osethiro pur mar kodhino e kaunti ma Migori. Jopur mag omuogo e kaunti ma Migori wacho ni yudo chiro malong'o nyalo konyo ting'o malo pur margi. George Juma ni kiler mar wachni. Sani uneno kaka futo mar lwasi koro chalo marieba manyalo makoro nikech sani weather is unpredictable. Omuogo en achiel kuom kothego manyachon mane ipuro ahinya kod jopur e oganda Luo. Dala ka dala nyaka ne yud kuono ma otedi kata nyuka monudi kod mogo mar omuogo. Magi kata kamano sani yudo tek nikech dok piny mar pur mar omuogo. Omuogo ne okaw kaka chiemb jomodhier, kata kamano sani ji mathoth chamo kuon motedi kod moko omuogo. Ber maseneno kuom kaka japur en achiel an abedo ga gi food security. Sasa maringo tadhi agolo mates takelo ne family. Stakeholders poko bedo kanyakla achiel mondo mi wa transform wach puro marieba nikech ng'ato pure kama ng'ato pure kama ng'ato pure kama individually. Koro an ang'iyo ni gima do bedo dwa bedo gi forum mar jopur marieba. Kata bed ni thoth jopur oseweyo pur mar omuogo, nitie moko kuom jopur sanja ma bende pod omako motegno pur mar omuogo e kaunti ma Migori. Cyprian Awiti menjida gwego mag Kuoyo Kodalo e sab kono ma Wendo en achiel kuom jopur ma pod omako motegno pur mar omuogo. Nayudo ni kothe bende ne waturo twachwa ni ok odwar input mang'eny. Koro nayudo ni en ema farmer ma pod ok ogerore ahinya nyalo survive kode maber kabisa. Awiti ma jahigni 87 ne ochako pur mar omuogo e higa mar 2009 ne oweyo tich mar puonj kane odonjo e pur mar omuogo kod kothe mamoko. Ndalo moro ka misaro lewo to koro adhi gaw gi e yie mondo ayud misaro. E yie no koro ni no nyaka bed ni ionge gi chiemo mamigo koko. Gipuro. No koro pur ne gima ber ma kipuro to kata ka misaro lewo to koro be inyalo yudo ka gikonyo. Kata bed ni pur mar omuogo bende osebedo kod midhiero makoni kod kocha ma oting'o tuoche, nok mar chiro kod mamoko, Awiti wacho ni ber mar pur mar omuogo osemiyo mako purni ma otegno. I remember one time ne tuo biro mo okethe kabisa completely okethe mo collapse kabisa. Kada dalo mana collapse go to ne yudo ka ane pod achandora kode kabisa temo dwaro kata local varieties moko manyalo survive, manyalo siro swau, mochaka kata siro swau. Gombo maneno ni oganda donji pur mar omuogo to ahinya e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi osemiyo Awiti owuok oko mar puonjo jopur kendo rwakogi e pur mar omuogo ka ochiwo negi kothe mag omuogo. Sani wan go tayari ma joma dwaro puro koro marieba kodhi nitiere oromo 40 acres. Sani group mar cassava nyocha ware recruit ji 55 pa ward. To wan gi 40 wards. Nok mar chiro mar omuogo osebedo achiel kuom midhieche ma osethiro pur mar omuogo e kaunti ma Migori. Chuny nong'ikore kaluwore gi failure mar market. Koro nigi produce cassava nodhi bedo mang'eny. Koro kama nitere mano nogo chuny ji. Wayud kaka dang' wayud masin. To masin ok wanyal bedo go ka onge marieba mobiro rego. To kendo ne waseyudo ni masin rego ga tana boro dichie. Nyinge no yamdo terwa Busia ni wadwa neno moro Busia. Piny owacho ma kaunti ma Migori okon mondo bende koro ket chike manyalo tayo chenrogo mag pur mar omuogo e kaunti ma Migori kendo gijol jopur e yore mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori.